Nyithindo manyiri noyudo loch mar gonde 3-0 e kindgi gi tim mar Zaragoza e achiel kuom tuke osiep manochan negi e piny mar Spain. Kidieny mar nyithindo ma yowuoyi Talanta Hela nolo tim mar Eldense gonde 4-2. Jatugo Ismail Odhiambo nomiyo Kenya gol mokwongo kapok jatugo ma en ja klas 12 e skund sekondar ma Ibwali, kaunti ma Vihiga, Austin Odongo noloyo ne Kenya gonde 3 machwalo gonde ma oseloyo e piny mar Spain nyaka gonde 6. Odongo bende noyudo mich mar jaloyo manobedo gi gonde mathoth e tuke mag Costa Dorada mano Kenya obede jaloch. Game imekuwa fiti. Angalau leo nimefunga bao 3. Lakini nilikuwa nifunge mingi. Lakini sasa nimefunga 3. Next game tajikaza tena nifunge bao zingine. Kwenye mmoja wa mbele.